Erokamano ahinya. Wan joma Nyasaye nochweyo. To nochweyowa gi gimoro miluongo ni sex hormones. To sex hormones ni chando wa kata wan joma dongo. Mano miwinjo ga ka iwinjo ni ng'ama dhako odhi e bank ogolo pesa omiyo dichuo te okoparo chien. Wasebedo gi cases ma mono biro kocho niya ni gibedo kond gi joma chuo. To mae ng'ama duong'. To timo kamae ni wach one thing, the sex hormones. Now imagine nyathi mathis ma koka dongo, ma koka brain ne podi develop, to sex hormones gi chando, to okia kaka dango deal kodgi. Ere kaka wanya konyogi. Gima timore ga mang'eny en niya, ok wanyis nyithindo gimoro adiera. Ok wanyis nyithindo ni there's something that is called sex hormone. There's estrogen, there's testosterone in boys and estrogen in girls. Mamiyo idwa gombo mondo ibed gi ng'ama dichuo kata mondo igombo mondo ibed gi ng'ama nyako. Nikech onyiso kae ni kata joma chuogo ntie boys ma date female students for the sake of sexual pleasure or mondo onende ka gima en ng'ama dichuo moyudo the prize. But kodogo korka nyithindo manyiri, it's usually mostly en ga gimoro niya odwaro mondo miye finances or the sex hormones go miyo dende il dwaro mondo bed gi ng'ama dichuo machiegni kode. To ng'ama japuonj is one of the person ma onno ka gima maye nya konye, nya understande, nya pire, nya dware, nya kete kuma safe. Koro ka sex hormones gi okobedo dealt with, oko nyis nyithindo gi adiera ni gini en gima onyuoligo, gin gima timre, they are very normal, but nitie kaka inya deal kodgi mondo kik gichandi. Sex hormones gi nya dhiri mondo idhi kuma onego bed ni dhiye. Seche mang'eny ndo ka school olo kaka sani to ji go koko ni nyithindo manyiri gi ok nya bede ot gin giwuotha gibaya ng'ama gimanyo kaka girwakre. It's because of the sex hormones. Manya nyathi osebedo school for a whole 3 months. Idwa mondo duog dala obede ot osom or obede ot ongbeda beda kong'e. Ipani nyatimre ok nyal. Enena nikech wanjo madongo okwami nyithindo adiera. Okwanyis nyithindo ni gima kama timre to kikiwinj maber ka timre ni kamano. Enena niya kidhi e yorni onya teri kuma rach. To kidhi e yo makamae onya teri kuma ber. But how can we make sure ni sex hormones gi obedo secured mondo nyathini kik ba oko? Wanyis nyithindo adiera. Wabed gi nyithindo e piny kaka as parents walos kodgi. Sani gin gi smartphones, gine TikTok, gine Facebook, gine IG. Pornography sani ng'eny skunde, sana skunde mak chuo, it's very normal, it's very common. Masturbation betimre, nikisema nyathi identify herself or himself sexually, ochako makre, ochako feel niya kamako piny kae kaka winjo ni ang'o manya timre, and that is how they identify their sexuality. Wasebedo gi cases mayudo ka nyithindo modak e ot achiel, siblings gitemo identify whom they are kaginindo kodgi, kaginindo with each other. Yudo ka cousins nindo kod they have sex together. Tido ka gitemo kada gijirani, gitemo gi ng'at mora kendo kokocha. Koro ka gibiro e school, they feel like they want more. Koro gidhie somebody who is older, manya miye protection, manya miye finances, or manya kata miye ego when it comes to men. So I feel niya banaka one of the guests wachokanyo, as parents onego bedo nyiso nyithindo gi adiera. Okonego bedo ni waluor nikech japuonj manyo means score. Japuonj do make sure nyathini okalo penj. Japuonj do make sure niya ni school bedo gi standard ma high academically. Okonya bedo gi time mar bet gi nyathini piny ma puonje gigi. It just needs somebody from outside, and most of the time on obedient parents. Japuonj nyamana add on top of what opuonje school. But ki yuri japuonj ma okend gi control sexually, because japuonj ni bong'eyo. Japuonj ni onge maber niya ni nyathi of this age sex hormones go chande, dende liet, odwaro, to ma nyathi mathis obokawo advantage.
And this does not just go to Jakraja Point Kende. And most of the time, wakedoga a lot of burden kubituni manyiri. Kawa nyisogenia kikitim kama, kikirwakri kama, kikiwod kama, kikilos ngato kama, kikingi ngato kama, gigiwang matari kama, jogubro chani, bro duari. But opaket burden nejo machuobe. I feel near a skunde kata a community onego bed gi programs ma deal give men most of the time. Mondo wapuonjgi kaka ginyalo protect nyithindo mantiere school. Gimarachi niya kada kiluongo those meetings mondo chuo bi mondo walos kodgi wechegi ogibi. Koyudo ka jumami kata girls mabedo gi this kind of programs ipuonjo gik mang'eny inso kaka ginyal deal gi. To imagine all of those years wasebedo kawa watch ka protecting the girl child. Wasebedo kawa gomba kani onego tim kama bodo nyathi manyako osir kikroche. But okwa team enough when it comes to men and boys. Okwa los gi jo machuo kata gintido machuo mondo wanyis gi kaka ginya protect nyathi manyako. Ka teko mano onego bedni wang'enia ng'ama dwaro ketho ratiro ni kata ng'ama dwaro kawo advantage kuobi kata ng'ama groomi nyako make sure niya or work on your weaknesses. And at this point, weakness mar nyathi manyako mantiere school kata nyathi mawuoyi mantiere school, and weakness mar not being able to control the sex hormones, not being able to understand the sex hormones gi timo jinadi. Ibo injo kaya joni wacho niya nyathina ma teenager ni okodwa loso en moody wietek okowinj wach, all of those things ikelo gimana give the one thing, the sex hormones. Koro I feel niya sama watch protecting the girl child or even the boys or teenagers in school onego waket the sex hormone as a topic mantere a top tier mondo gingika ginya deal gigi as they come, they can't prevent it o ginya wacho ni gino kadwa nitiere and it's God given. Wacho kanyo makara hinya kendo mano kore